Gedo mar kanisa miyango ni biro ger kod omenda maromo bilion 1.2 e kar jot mar jatend piny koro nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jo-Kenya, kanise kaachiel kod jotend din mar Jo-Salam. Jo-Salam koro wuok oko mar kwayo jatend piny mondo gibende ogernegi msikiti mana kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Bang' dok ne chenro mare mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny ma Nairobi. Kolero ni kanisa ni biro ger kod omenda mowuok e ofuku mare en owuon. Paro mopogore opogore pod bedo wuok kuom jopiny, jotelo kaachiel gi jotend kanisni gi din mar Jo-Salam. Kane giwuoyo gi Ramogi TV, jotend din Salam mopogore opogore wacho ni kar jot mar jatend piny Kenya en ranyisi mar riwo jo-Kenya duto kanyakla, to gin bende gidwaro ni ogernegi od lamo margi kanyo mana kaka gero mar Jo-Kristo. Maadamu State House ni sehemu ambayo kwamba inabeba watu wa dini zote, kama ilivyopatikana jengo la Wakristo ama kanisa, nasi pia twaomba ipatikane jengo la Waislamu ili tukiwa sehemu kama ile nasi tupate sehemu ya kuswali. Jokorino moko mabe go bulka begero negi margi. Mokech koro State House bet din mopogore opogore mane ko bro ko kwe. To kopono dhe ogero kanisa kende, to kogero msikiti, mano dhi bet maonge adiere iye kanyo. Jopiny to neno ni okang' mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny Kenya dhi ataro gi pende chike ma pacho kae. Kamoko bende seo kwano omenda mathoth michano ger godo kanisano, magiwacho ni nyalo chwala e chenro mamoko. Ker kadwa wacho ni okawo 1.2 billion ogero kanisa e compound mar State House. Mano en gima ni ataro mar tok chik. Pesa no kao kete Ministry mar Health, kate Ministry mar Education, kate Ministry mora mora. Mondo pesa no konye. Kanisni mang'eny oko kagi. En oko gerie ma oko kagi mondo leme oko kae. Kanyo jano lemo e kanisa, jo kanisa nyocho kethre kode oko koni. Koro odwani mondo duok kanisa ye kucha mar campaign. Mar timo go campaign e kulu kucha. Nikeche kulu ema sani oketo ni orome gi ji. Everybody else knows the 1.2 billion William Ruto ok nyal gole ofuku mare kolure gi nying ma jo-Kenya ng'e godo. No kawo no dhi loso godo kanisa. Kata kotimo no loso godo kanisa, there are much more better things monego beni William Ruto timonwa we as Kenyans. Wan gima wadwaro en ma service delivery. Kanisa ok nyal gere State House nikeche en ok en permanent that State House. President moko biro men Muslim en Hinduism en ango oko ere ako dwagero Christian church e State House. To kanyo to en public place mangata nyalo donje. Jodolo mamoko bende kwedo jatend piny kaluore gi dwaro makamano. Kamoko bende riwe lwedo. Kama ametoa hiyo ni kama sadaka yake kutengeneza kanisa katika State House. Tunafaa hata kumpongeza kwa sababu mtu mwingine pia akipata nafasi, labda yeye akipata nafasi ya kuwa State House angeweza hata kutengeneza inaitwa msikiti. Mnanielewa? Na kama hako na uwezo na pesa ya kutengeneza msikiti, hatuwezi kumwingilia kama ni pesa zake mwenyewe. Lakini kama ni za serikali, labda hiyo tunaweza kuzungumza kitu kingine. Kar jot mar jatend piny osebedo gi kanisa moger gi mabati, kagere obed maduong', okelo penjo mathoth e pach oganda, kamoko kuomgi ok osebedo gi ng'eyo ni kanisa makamano nitiere. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kweth maketo sirkal tesre wuok oko mar kwedo chenro mar jatend piny William Ruto etiyo gi pesa mare e gero kanisa e kar jot mare, kagiwacho ni en ataro mar chike ma pacho ka. Jotelo